Machiegni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso komiti mochung' ne weche chike e od bura mamalo mondo odhi nyime gi puodho komishonas mag duol mar IEBC ma bende nowal. Wetangula wacho ni onge ng'ata ng'ata manyalo chungo chenro mag od bura mamalo ma ibiro tok do mamalo golo chik okinyi ma kawuono, mano ma bende ne chungo okang' mar goyo chapa e oboke nyinge komishonas go nyaka jakom mar duolno mar IEBC. But for avoidance of doubt, nobody, and I repeat, nobody, has the power under any law or under our constitution to injunct Parliament from doing its work. So I direct the committee on JLAC to proceed without haste and vet the nominees for chairman and members of IEBC and bring the report to this House. Any aggrieved party, whether it's in the judiciary, in the executive or general public, can then go to court and challenge.